Jokanyo sekta mar somo dwaro mondo mi piny owacho omed kwan jopuonj skul kendo medo omenda ma isirogo chenro mar somo mar CBC. George Juma nigi mathoth e kaunti ma Migori. Higa mar 2013 Jo-Kenya ne ogori ne chenrono mar somo mar 844 kendo keto teko e chenrono mar somo mar competency based curriculum kata CBC. Chenro mar somo mar CBC mane ochakre higa mar 2017 e pacho kae pod medo nyuolo paro ma opogore opogore. An owuon kaka ng'ama odhi skul aneno ko gima ber, mak mana ni pod en gi nyau mang'eny momiyo jonyuolwa kata nyithindo ok winj tiende. Moningo okete obed maber ema onge kaka facilities ma CBC dwaro. To de ber bende mondo gi deploy jopuonj mang'eny e junior secondary ka mondo junior secondary opik more stronger, nikech japuonj kobedo deployed to msache medore matin. To konya gi mwalo kocha to en mana kama ne entie, miyo ok oyud motivation. Kata bende Jokanyo sekta no mar somo wach ni chenro ni mar somo mar CBC ber mokalo seyo pod imedo keti ne piny owacho e yo ma ikete gi tim. Kuon moko to berie ne nyithindo to miyo rieko e lony mopogore gi mane machon mar 844. To kamo pek go nitiere nyaka books moko michaki keto mondo mwanyiew. Abwa onge go, but osemiwa pesa mar ng'iewo lab equipments. To joma nyalo bedo ni skill timo gigo samoro onge nikech jopuonj momiwa samoro ng'ato ok otimo science, notimo English. Koro ng'ama otimo English, science nitie bedo ne matek. Thoth jopuonje mag sikundego mag primary pod ywak ne gionge kod lony moromo e somo no mar CBC. Kama kuom jonyuol bende pok owinjo maler chenro ni mar somo. Ka koro gidhi mbele ma koro gichomo junior secondary school, ok wang'eyo ni to obro dhi junior ni nyaka chop karang'o, to kosedhi kamano endo to ka koro gigike grade 9 to bro chalo nang'o. Koro wakwayo ni mondo mwang'e lerne ma wanyalo ikore mapiyo kata mapema ka nyathi dhi e step machielo. To challenge mosebedo gen jopuonjwa gibedo trend chon style machon mok mar CBC. Koro implementing the CBC is a problem for them because ok en gima ging'iyogo. Wawuoyo gi jonyuol ni gi support jopuonj, gi support nyithindgi e yo moro amora, nikech nyathi koyudo support maber to kiny obedo gi future maber kata sombe bedo mayot. Moko Jokanyo sekta no mar somo ma oting'o jonyuol ma oriko ne wuoyi kinde nyasi mar dhialo jopuonjre mane otimo maber e piny mar Kasaboro higa mokalo e skund primary no mar St. Cecilia Olare e sabkono ma Wendo. Wach ni fuok pod nitiere maduong' e chenro no mar somo mar CBC. Involvement margi pod ne piny. Koro pod wanyalo medo rwako parogi kata wanyalo nyisogi ni ere kaka wanyalo yudore kodgi kata kaka ginyalo yudowa kaka stakeholders mag schools mondo wabed kodgi e paro achiel ni to wanyalo bero wach mar somo nang'o. Riwruok mar jopuonj nate bade marongo ka otele kod jagoro mag Eunice Bosco wach ni nok mar jopuonj skundego mag primary kod mago mag junior secondary pod thiro chenro no mar CBC. CBC mondo itime adequately and perfectly well, it should be 20 pupils to 1 teacher ratio. To wayudo ka classes wa opong' mamoko chopo kata 70 moko 100. Miyo ok onyal timore e yo mowinjore podi kata odoko ni osemako mach jopuonj koro yango gima owinjo gitim. Dwaro nitiere mondo piny owacho med keto omenda ma oromo ne chenro no mar somo mar CBC mondo jonyuol obed kod yot. Moko kuom jonyuol pod ywak ni gitiyo kod omenda mathoth e jolo chenro ni mar somo. George Juma, Ramogi TV, Migori.